Reanya mano marongo mwalimu kinyal munawinja hamusi ne ya oregi numara ni chio makara hinti resido marwa he county Kisumu. Ero kama na chio mabere Sharon. Mwalimu kacha kwa mana kodi in bende ng'anyo koro seru mundale prangwen kodo chiko kusebedo ku ng'anyo ang'eni sani koro kudoke sikule ng'anyo in kaka koro no sechunge dine ne yo machal nade nikech ang'eni jopuonje mana ka jopuonjere un bende samoro koro untiere gi gik manotime kin mamoko machiegni. Ero kamano Sharon, yena aore mos na makende ne familia mar Ogai Raila Amolo Odinga, kech kwa uwe ng'anyo ni, tuangi maber ni notelo no ahinya weche mag loso bero no Kenya kato ne gini biro yor ng'anyo. Koro kaduoge wach mipenjo en ni wamor kaka jopuonj kwa duogo nikech tijwa en puonjo, tijwa en tiego nyithindo. To kakoro nyithindo bet dala to wambe wa ng'anyo wawuotha okwati ok morwa. Koro wamor kwa duogo wageno mana ni sirikal gi jok manogo kok gi e winjruok cha botimo gima ne gi wacho. Kik bede kaka machien ka ma iketo kogno kae to bang'e ji dhi doho. Ero kamano Sharon. Ero kamano ahinya to mwalimu korka in Rongo University bende wang'eni en achiel kuom skunde karam namba lerany mago mag piny owacho. Ng'anyo mana untiere jopuonjre bende dok dhi e sikul un kaka jopuonje bende nok dhi e sikul. Akeni bende osegolo kata mana milome mora mora ne jopuonjre kanyakla kod jopuonje un bende osemiu notice mar mondo mudog e sikul. Nikech jo Kenyatta University tiwinjo kanyo ka Steve wacho ni osechiwne gi notice mar mondo mi tarik 10 min chieng' wuok tich gidog e sikul. Mwalimu samoro mana kinyalo mana yango nwa kapo nono simiu notice mano mar dok e skul.